nyime gi weche manyien wadhiane kaunti ma Migori ka wang'iyo weche mag siasa nyamag jokanyo mag duond bura mar UDA. Jotend duond bura mar UDA kaunti ma Migori ywak ni kaunti ma Migori oseweyo oko e thuolo mag tije ma osebed ka ichiwo gi sirkal William Ruto. Gidwaro ni oganda e kaunti ma Migori bende omi tije madito e sirkal mar Kenya Kwanza. Jokanyogo mag UDA wacho ni kaunti ma Migori ne ochiwo ombulu mathoth ne William Ruto kendo ber ka thuolo mag dongruok mathoth ikelo e kaunti kata itero e kaunti ma Migori. Giywak ni sani chwalo ywak magi ne jatend piny kaka ne gitimo kinde mokalo koro kyot kaluwore kod ohinga mathoth. Wane achiel kabisa kendo wariwore kendo wagombo ni kobiro kata kobiro Migori to wayude chance kaka jo party mondo wawache ne wamende ywak mano kaka jo party mondo winjwa. E Nyanza ka isemiyo ji appointments te Migori ma pok yiere ng'ato. Miwa ng'ato Migori ka wadwaro appointment, bilimo Migori kane pok ilimo wan man bende wamiyo ombulu modhuro. Mak mana ni sami biro limo wakwayo wan kaka koro jo party jotiendi maka. Miwa thuolo wawuo kodi wanyisi e pachwa mondo wadong party wani Migori ka.